Madawacho watch also watch gidene watch deficit mo watch gi ndindi nyoro goro bino embi wacho nango ni last time no ni pesa moko mane onge no ko bedo recorded kuri mano gite wacho nango rote wacho ni loan book ni en kata gibinya tima moko nyaka tima without documentation my is a very sad thing koni ichulo jo page no golusuru to konchiel onge strong system to make sure nangono ni pesa no utigo e maber kata obed accounted wata pesa ka then go you remember chod kata issue mar ginene go in fact I think kai do a very serious audit kai do a very serious audit ma in fact an era ma we really need to rethink of how it should be addressed because no loan book ni kai mantiere shida anyal paro dire time dire only the general nganene kano temo kelo wach gineja ya paro there's a time watch bond nini watch hero bond moro mane gitemo trace to ne odon pesa moko no kochopo maber mara nangono asani nganene nyiso e TV nindi nyoro wacho ka nindi pesa moko mano ndiere to ne onge books koro mano wacho nango dongo se kora na sirikal mokalo tunacho ni kwan duto te koriu ntiere deficit mar siling trilion 1.1 to kote mwacho mano kote mwacho ni sirikal mokalo ni sirikal kaka professional nangem sirikal koro wacho ni sirikal